Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi e kaunti ma Migori. Moko kuom MCS e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no oketie tim kako winjore report mar nonro mar jotich mane otim kod piny owacho mar kaunti e higa mar 2022. Gikoni rem kete tim report no nyalo miyo jopiny bedo kod to e wi okenge miketo e kaunti ma Migori mar jiwo telo makare. Jojuma yo mathoth. E chakruok mar tend gavana ma Migori Cheleko higa mar 2022, piny owacho ma kaunti ma Migori ne otimo nonro mar jotich. Ne en nonro mane otim yango kwan jotich ma Migori ma ondiki yono makare, jotije ma nyawawa, lony ma jotije ma kaunti mantiere godo kod kuondego mag tiye kaka yo mar bedo chendogo mag piny owacho mar kaunti ma Migori. Dwe mar 11 mar higa mar 2022, report mar nonro mar jotich mane otimo rogno maong'ere kaka Institute of Human Resource e lo piny owacho mar kaunti ma Migori ne oketi ayanga e lwet piny owacho mar kaunti ma Migori. Report ni ne oting'o weche mathoth ma oting'o kwan jotijego mako ojolo malo 600 mane osebed ka chamo sare kaunti ma Migori to nonro gi malong'o ok ni nyal yangi. Report ni bende ne oyango ni kaunti ma Migori ne osebedo ka koro lalo omenda maro $60 million higa ka higa mane chulo jotijego manyawawa. Dwe achiel bang' report ni piny owacho mar kaunti ma Migori bende ne obedo kod kweno mar jotich kendo rango bok chendo mane otim e kind tarik 19 mar dwe mar 12 mar higa 2022 nyaka tarik 6 mar dwe mar 1 mar higa 2023. Duoko mar kweno ne oyango ni jotije malo 90 ne oyudi kod obok mag somo bandia. Penjo maduong' en to bende lipode ariyo gi oseketi e tim kako winjore. Public money was used to do the vetting of the issue of ghost workers. Close to 2 weeks, 3 weeks. I rose to this house and asked that can we have the report that was done on matters of ghost workers. Moko kuom MCS ma Migori wane lipodegi pok gineno ka oketi e tim e yono mowinjore ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ketgi e ler. There was an audit that was carried out by the county executive. That audited report has never been brought in this house. Jagoro mar piny owacho ma kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ni lipodegi oseketi e tim kako winjore kendo nitiere jotije ma kaunti manod kod obok mabandia ma bende ne oseriembi e tich. Mokwongo ne wagolo gi oko kuom gimiluongo ni pino, gin joma nosewuok mosedhi dala ma nafas gigo noselandi ma kuom nafas gigo moko nitie jok mamoko mosedonje. Olima wacho ni MCS wacho ni pok gido report ma otende kod kweno ma jotich ema pok okawo okang' mar kwayo report ka okalo kuma pis karan mod burano kaka chik dwaro. Unless ni MCA moko ng'e tije kata ok ong'e kaka onyalo report, en gima ko neno ka nitiere report moro amora monyalo dwaro executive ka chiko yiene mondo mi ochung' malo e bunge kachacha mowach no dwaro report machal kama to modwaro no clerk ndiko na to wamiyogi kaka gidware no. To bende kopogore gi mano, duol mandiko ji tich miluongo ni Public Service Board ni chik dwaro ga ni mondo duol no oter report mar jotije te e assembly higa ka igoru. Jagoro ni mar kaunti ma Migori wacho ni moko kuom MCS e kaunti ma Migori koro kelo siasa ka olore kod lipodegi. Manyalo wacho ni report no chalo gimopandi en ng'ama go siasa matindo but report no to nitie kendo wa implemente kaka chik dwarore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado tong' wadonjo Homa Bay. Piny owacho kaunti ma Homa Bay kokalo migawo mar thieth osidho chenro mandalo 100